91. Rekod mag huyo e gwenge ma Budalangi kaunti ma Busia kalure kod tho mar ja od bura margi mokwongo e gwenge ma kono. Ang'e ni motende kod weche mag pur gi chenro mag sirikal. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua ojiwo oganda ma Uasin Gishu mondo omak motegno weche mag pur bang' sirikal duoko piny nengo mbolea nyaka siling 2,500. Gachagua koni piny owacho ok bi loko ng'eye ne singo mar bero ngima oganda jo Kenya. Jalup jatend piny bende olando ni piny owacho dhi chako nyiewo oduma kowuok kuom jopur e nengo maber mondo kan-gi e dere madongo mag cham ma pachoka. Kamano bende osingo ni piny owacho dhi tieko gedo mag apeyni mane ochaki kaluwore kod weche kata mane ochung' kaluwore kod weche mag siasa e gwenge mag Hoho mar Okak. Mimi nataka nichukue nafasi hii kama nimefika hapa kwa mambo ya maendeleo kusema ya kwamba tumejikakamua kwa mambo ya ukulima. Mnajua tulipopata uongozi tulikuta mbolea ikiwa shilingi 7,000. Ilikuwa imepandishwa na wale jamaa. Ndio hapo rais akaagiza na akatoa amri ikapunguzwa mpaka 3,500. Naye Mwenyezi Mungu akatubariki akatupatia mvua. Tumepata mazao ya sawasawa. Na juu ya hayo rais tena amepunguza kutoka 3,500 mpaka 2,500. Na kwa hivyo tunataka kuuliza wakulima katika kaunti hii yetu ya Uasin Gishu watie bidii kabisa. Hii fertilizer na kuja ya short season, wachukue bolea, waingie kwa shamba, walime sawasawa.